kuyo maenyo chuny ni ji auchiel owito ngimagi kaluwore kod midhiero mar koth mapek manyochwe gwenge mopogore opogore pacho kae. E kar dak ma Mathare 4A e boma ma Nairobi kaendi, miyo kod nyithinde ariyo owito ngimagi ka kuonde dak ma Mukuru kwa Ruben mani Jogoo Road kod Likoni Bridge mani Mombasa bende oula okele tho. Cynthia Onyango ni kod ler mar wachni. Kar dak ma Mathare 4A e boma ma Nairobi, jodak tinende ochiwo kod tich ma ok gipango bang' koth mapek limogi kendo kelo masira. Jirende miyoni wacho ni ne giwinjo mana ka gimoro lwar matek, to kane giwuok oko mar rango gima otimore, ne giyudo ka kidino mapek odhanjore e od miyono. Nikiwa kwangu nikasikia simu inalia ya jirani ya hapa. Akaniita kwamba akaniuliza mtoto wake ako kwangu, nikamkubali ndio. Alafu akakuja kujileta, akabeba mtoto na akaniambia pale kwetu mawe imeshafinya watu wa mama na watoto wake. Tukaanza kungangana na jiwe. Tukatuanga jiwe zikatoka, tukapata mama amefinywa chini na watoto wawili. Hakukuwa na kichwa haikuonekana. Sasa akabebwa wakaenda. Baadaye tukapata maini yake iko hapa, ulimi na bongo mafuta zikiwa hapa. Jodak wacho ni miyoni pod en ng'ama wendo kuomgi kalura ni en ng'ama nyocha eko chako dak kanyo kod nyithinde ariyo. Mtoto mkubwa alikuwa ni kama 3 years na mdogo alikuwa ni mwaka moja. Bado hata hajakaa hapa wiki mbili akiwa hapa. So bado hakuna mtu anamjua vizuri. Lakini jana ndiye ameshinda hapa. Hata ametembea akitafuta kazi ya hoteli hapa kwa barabara, akitafuta sasa vile anaweza pata kibaru. Kumbe Israeli ni kama alikuwa anapigia watu kwa heri. Mimi nilisaidia tu kama mtaju, kama ni mimi ningekuwa hapo chini, pia angefanya kama mimi. Angenisaidia nitoke hapo chini, niache kukanyangwa na watu na niendelee. Kautel negi kod MCA margi Abela Tito, jodak ma Mathare 4A, kwayo sirikal mondo tem kendo chopnegi kony madwarore. Sani nyaka sani onge simu mwaseyudo kaka leadership gi program maber kaka idwa kony ngima jomodong'. Koro ana kwa national government mondo ging'e maler kabisa ni Utali Ward Mathare 4A wan be wana mana jo Kenya. Gimany kaka ginyalo konywa kijiji ka mondo wambe wabed nikech mae kama wadake. Kama chielo, obila okwanyo ringre moko adek e kuonde dak ma Mukuru kwa Ruben, Jogoo Road e boma ma Nairobi, kaachiel kod Likoni Bridge mani Mombasa, maduto ichich ni pio ula oywayo otieno manyoro. E kar dagno ma Mukuru kwa Ruben e boma ma Nairobi, jopiny kwayo kony mapiyo kowuok kuom sirikal kod jochiw sir bang' oula mapek mar koth ma ochwe otieno ma piny orugo kawuono, monjogi kendo kelo midhiero ne anyuola mohewo 500. Anwana tie kango kishiemo kadho gi pi. Anwana tie kango kanindo kadho gi pi. Anwana ngo sukin ongoi adongi nanga shiel. Pagini jima dongo joyako nyowanedi. Pagini an yako nyane datie kinyath matin ongo kinangin odonke longa shiel kende jewa luoko waketi waya. Gibiwo seyo ne sirikal mamalo kod mar county magiwacho ni owegi lwet nono e kinde ma midhiero onurogi. Kama sisi kuna mtu tunamraumu ni gavana, sababu yeye ahadi zenye anaweka ni ahadi ambaye atimizi. MCA wa eneo hata hivi unaona watu wa Jerara, watu wamelala nje wakilia maji, aje kanyanga hata kujulia watu shida iko wapi. MP wa hapa kutoka ile siku alichaguliwa haje wai kanyanga Mukuru kwa Ruben mpaka wa leo. Jodak ma Nairobi ahinya to mago modaki kunde maongo hore wacho ni gidak kod luoro kaluwore ni ma e chakruok mar koth kendo giywak ni ponono sirikal ok winjo ywak gi kendo wuok oko mar konyogi. Midhiero dipo ka obedo mang'eny mokalo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Mukuru kwa Ruben, Nairobi.